Ombore nyakoro mgajuangen geno marani rio makare machigni choni maro imore wa ikoni weche manyien mago motuche pacho kaka bende waluoni machigni ahinya chenro mano chaka uono mariango ringre jopuonjre mano itongi mage masira mar mach mano timore Hillside Academy e Ndarasha ka bende nyakoro mgajuang wang'yoni mag motende kod wechego mag siasa kachiel gi mago bendo tuche gwengewa makalu wan gi jaloko mora Binda Diambo betolo margo kudwa mbaka wantie lai mar ote machuo kariade ka uchenono ka bende nyado wa live e Facebook kacha Ramogi TV, Ramogi TV KE mbui mar YouTube kachiel gi Ramogi TV Kenya mbui no mar Twitter duto waroke pach nyakoro mgajuang wachako gi mago mwami opek. And we have been able to account for everybody. All the parents have been reached. Kama ujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope mtoto yuko na umuoni ni uchungu. Pinyo wacho lando ne kwan jopuonjre manyocha oyudo masira mar mach e skul ma Hillside Ndarasha osedonjo kare ka jonyuol moko to pod ywak ni pok ging'eyo kama nyithindgi ntiere. Sasa nakuja tu na fujo na kuleta hapa fujo na kukatakata papa yake. Aliua papa yake. Obila manyora wera moro ma onego wuon mare wera ni anguro mare olal e gweng' Mashinyalu e county ma Kakamega. Tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa. Jokanyo mag ODM bade ma Nairobi olando ne gisiro lwedo James Orengo ne lemo maro gaye maduon burano poni Raila Amolo Odinga odhi AUC. Machiegni nyakoro mgajuangen Sadek nyinga Lydia Okeyo. Chenro mar chako yango ringre jopuonjre manyocha oitongi mage masira mar mach manyo muche skul primary ma Hillside e Ndarasha ne ochakore kawuone kar kano ringre manaromoru mantie Naromoru level 4 hospital e county ma Nyeri. Jonyuol ma pod ok ong'eyo kama nyithindgi nitie no chopo mar chiwo nyenyo mag DNA mar konyo timo nonro ma kamano kata obedo ne piny owacho to pod oramo ni jopuonjre duto mane nitiere e od nindo no e sama masirano osayud ndachgi. Ndalo 4 kapok gineno nyithindgi kata winjo kama gintiere, jonyuol jopuonjre manowito ngimagi masira mar mach manomuoche skul primary ma Hillside e Ndarasha nochopo e osiptal ma Naromoru level 4 e county ma Nyeri mar chiwo nyenyo ne timo nonro mar yango jopuonjrego. Kama ujaona mtoto kwa siku 4 na unapewa hope mtoto yuko na umuoni ni uchungu. Ukiwa mzazi ni uchungu. Uwezi kula hata kuoga kwenyewe uwezi na kuambia hakuna kitu yoyote unaweza fanya. Jonyuol go mano ponge mirima no dagi yudo hocho mowinjore kapoko chak chenro makamano mano ka osechibura. Moko kuom jonyuol go mano yudo sir kuom familia kod osiepegi onyiso chir magin go giduoko mora ma gibiro yudo ka giwacho ni duto gin chenro mag Nyasaye. Sidhani mtoto wetu ako hapo. Lakini kitu naweza tu sema moja. Kama itakuwa ni mapenzi ya Bwana mtoto wetu akue yako hapo, mtafanya nini? Nitaambia Mungu tu ni mapenzi yako Mwenyezi Mungu. Kwa maana yote ikitendeka Mungu tu alikuwa tu anajua. Sidhani Mungu alikuwa ajui. Sasa mimi nitanyamaza tu niambie Mungu tu. Ni sawa. Tukitoka nyumbani tulikuwa tunakuja kuchukua watoto na sasa hii tuko geti ya moshari. Sasa tukaona serikali saa zingine kuna mambo inatufisha juu hawawezi kutuambia ukweli. Jolony mag piny owacho no kawo nyinyo mar del mag DNA mar konyo yango ringre jopuonjre 19 mano ochwal ringregi e kar kano ringre ma Naromoru. E kinde mane chenro makama dhi mbele ne waromo gi Joyce Wangu malero nino yudo wach ni nyakware mong'ere kaka Success King'ori no to nyamasirano kendo no ringo hospital ka koro nyiso geno mare ni nyathino pod ngima. Nikaenda nikawauliza kama wamepata success, wamemuona Success. Wakaniambia tumemuona. Tumeona Success. Success alifaint akashukuriwa na Tisha akawekwa ngari ya bibi akapelekwa hospitali. Sasa tukapigia wale walibeba hao watoto wakanituambia hawana Success ayu. Milome korichiwo ne ng'ata mano ka nyathi ma ok mare skunno mondo mi ogo report ka piny owacho to ramo ni jopuonjre duto oseyud ndachgi gino makoro nyuolo paro mopogore ne familia mapok oyudo nyithindgi. Ka koro piny owacho yango ni jopuonjre manyocha ji ok ong'eyo ndachgi bang' masira mar mach e skul ma Hillside Academy Ndarasha e county ma Nyeri oseng'e kama nitie
Chenro makoro chaki en nono gima ne okelo mach e skunno ma okelo tho mar jopuonjre 21 ka jolony mag kambi teko stima, jolony e weche mag lowo kod obila mag okwach kich ochako manyo adier e wi masira ma kamano, kaka George Batila Ronwa. Kata obedo ni jonyuol moko koni pok giyudo nyithindgi bang' piny owacho to lando ni giseng'e kama jopuonjre manyiche paro ni olal kaluwore kod masira mar mach manokelo tho mar jopuonjre 21 e skul ma Hillside Academy and Darasha. We have been able to account for everybody. All the parents have been reached, and now we are okay as far as the missing, those who are missing are concerned. So we can be able to account for everybody and be assured that everybody has been traced as of today. We have been able to reconcile all the figures. We do not have a single missing child. We know where those that are with their parents. We know those that are in hospital. We are well aware of the bodies that we have. So on this matter, I would want to say that yes, we have now been able to establish the whereabouts of the indeed 164 boys. Chenro makoro ochaki en mar koladier e wi gima nokelo masirano. Kaluwore kod jokanyo ma iye nonro e wi masira mar mach ma Darasha, apisa mag kambi keyo sitima ma pacho ka Kenya Power osechako nono masinde buora mag Kenya Power koting'o siro mar sitima manitie dhorangach mar sikunno. E nonrono midusa mag Kenya Power temo nono ka teko sitima mane oywa nyaka e klese ne owinjo bed ni tiyo godo nyaka kar nindo mar jopuonjre kata oyo. Ginono bende ka dipo ni teko sitima manorwako e sikunno dipo ka nomakore kod mane dhi e kar dak mar jopuonj kod kar jot mar jatend sikunno. Bende ginono ka dipo ni ne oywa mach nyaka kar nindo mar jopuonjre ataro mar chik. Joma tayo nonro bende olero ni kopogore kod jolony mag kambi mar keyo sitima e pacho ka Kenya Power madhi nyime kod timo nonro, apisa mawuok e duol mar lowo e pacho ka bende koro temo kolo ka dipo ni nitiere ywaruok e wi lowo manogerie e od nindo mar jopuonjre mane nyalo miyo ng'ato lochre matim tora machal kod mano kaka yor chulo kuoro. Bang' jatend piny William Ruto ogolo chik mondo kas nonro, chenro duto mag sikunno pod ochungi kendo arita mager oketi alworano. At the moment, the school is a crime scene, and we shall give the DCI team some time so that when they are through, then we shall be able to assess the school and other development progress will be carried out. Magi timore kinde ma komiti manchochuogi oyango ni inyalo yaw kendo sikunno machiegni mondo chiw thuolo ne jopuonjre mag grade mar 6 mondo dhi otim penj margi maduong' mar KPSEA. At the moment, we want also to reorganize the school. As you know, there are exams which are coming very, very soon, especially KPSEA Standard 6. We need to bring normalcy to the school. We need to bring the pupils back to school as soon as possible. That is what we were organizing today. Kuna haja kwa haraka sana tuweze kujaribu kufungua shule ile, lakini itabidi kwanza DCI aweze kukamilisha utafiti na upelelezi wake vizuri. Kakoro piny owacho oyango ni gikaso inonro, jopiny ochiko itgi mar biro winjo ka bende duoko mar nonrono biro bedo manyisa dier e wi masirano. George Bati, Ramogi TV. Jodolo e kaunti ma Homa Bay koro wacho ni piny owacho kokalo e migawo mar somo emonego se kaluwore gi masiche mag mach ma osebedo kawang'o skunde kendo lal kod ngima jopuonjre. Jodolo go kokalo e bwo riwruok margi mong'ere kaka Interfaith Council lose piny owacho kuom rem neno ni chike mane oseketi maneno ni kuonde nindo mag jopuonjre obedo makare manyalo reso ngima jopuonjre kinde masira mag mach. Giwacho ni nitiere masiche mathoth mag mach ma osebedo e skunde pachoka kendo piny owacho time nonro to onge report mora mora ma osekete lela ne jopiny kod okenge ma onego keti mar geng'o masiche makamago. Nyaka nyithinda ditho eka sirikal biro amale nindo mondo chop chike kata enforce chike mosebed kiloso saka sama masiro timore thurwa ka iwinjo no los task force ichulo gigolo report gigolo recommendation implementation hakuna. Ang'o matimore? Nyithindo sewang' e sikul kinde ka kinde ibiro winjo ni timo nonro. Nonro no ok nyalo gol statement ne maler kaka koro wawuoyo kaniya mach nomoko kama no chal kama joma ne responsible otimnegi ma. Apenjo sirikal nikech sirikal nigi jotich michulo wan kod CS ma is in charge of ministry. Wadwa ni wawinj gini maler nikech nyithindo setho e mach.
masirni mag mach uketho pesa jopiny nango. These are some of the things machando chunywa kaka jodolo. Ok wanyal ling ka nyithindo medo tho. Nikech gima timore pile pile Kenya ka ni ji lala ma ok wanyal ng'eyo kuma gintie. Nyithindo maonge utegi ka jonyuolgi gionge skul, yot boko yot ka giwang', nyaka sirikal wuog oko mondo nyiswa nyithindo adi ma onge to nyithindo gi ni kanye. Sirikal oninde klas kabisa makadi tong'ni ne sirikal tiyo kako nego giti. TSC, jo riwruok mag jopuonje, school management, di koro waonge gi tabu. Jopuonjre mag mbalariany mopogore opogore pacho kano wuok oko kendo bago ng'anyo mar kwedo chenro manyien ma piny owacho tiyogo e chiwo sir mar somo e kuonde tiegruok go. To kaka jafwambo marwa Joja Oko leronwa, jopuonjrego ywak ni thothgi ma onge kod nyalo ok yud sir mowinjore kodgi, gino ma pod miyo jonyuolgi ting' mapek mar chulo fees. Kata bang' moko kuom jotend jopuonjre mag mbalariany e pacho ka lando ni gichungo chenro mag ng'anyo manonego chaki e odiechieng' ma kawuono ni, mbalariany mopogore e pacho ka ne jodhi nyime kod ng'anyo ma kamano. Funding model ni oketo jogo ma vulnerable a position ma koro gin more vulnerable than they were before. Omiyo okwadwa yie ni mondo jokwa mane ni kama ber koro idhi hiny kabisa. Government ni en gimoro amora moyudo odwano loki. Ang'o marach gi mokwongo cha ma ok wanyal loso mondo wadhi gi kodo mbele. E kaunti ma Kisumu, jotend jopuonjre manie mbalariany mopogore ne jobiro kanyakla kendo seyo chenro ma piny owacho tiyo godo e siro sombgi ma gikoni medo mana hinyogi. An awuok e university mag ji giwegi miluongo ni private universities. Tim mar ni wan imiyowa mana loan kende to en a government association emano ketowa e skundego bende hinyowa kabisa nikech oketwa kucho gi KUPS timiyowa mana loan kende to jomoko imiyo nyaka sponsorship. Gino hinyo nyithindo mang'eny nikech yudo ni jok mane government okete skundego sani activities gi ok nyal ringo nikech ang'o? Nekech inyiso gini pesa onge, government poko golo pesa. Right now whatever is left for private universities is loans. So by the time Comrade will be graduating, they will be accumulating more loans. We were not consulted, and that's why we reject it to totality, and we want the old funding model. We don't want the new funding model. Ng'anyo ma kamano ne bende obagi e kaunti ma Mombasa, kuma jopuonjre koni chenro no sani ong'awo kiwango mar fees ma jopuonjre chulo, gino ma bende omiyo moko kuom jopuonjre sani pod okwamo e mier. Luoro margi en ni gope ma piny owacho chiwo negi bende kidek tamogi chulo, ni mar jogo mayudo thuolo mag tije bang' somo bende ni piny mokalo kipimo kod mago ma pod manyo tich. Wenye wameadmitiwa kama hii wiki, last week, ni wengi ni band 4 na 5. Kumaanisha the band 1 wale ambao wazazi wao hawana kitu, hawajafika shule, wako bado majumbani. And those are dreams, those are future doctors, those are future leaders. Tunatoka mbali tukuja hapa kusoma. So tunasema satellite campus isiuawe. The government is raising fees to kill these institutions zenye ziko hapa mashinani. We are against the e-payment model. I wonder where our money is going because the new funding model has come with a new way of paying fees, which is very uncouth. And this one goes direct to the presidential working team and to the cabinet secretary minister of education and to all the stakeholders in the education system. Or the minister of education, go back, reschedule the MTI, the mean testing instrument. Jopuonjre mbalariany manie counties ma Machakos kod Uasin Gishu ne bende okodong' chien e ng'anyo no magikone gibiro dhi godo nyime nyaka chieng' piny owacho tim lokruok ewi chenro ma kamano. Kwa hivyo wale wasaliti ambao wameenda kukaa chini kukunywa chai kusema wameelewana, you are not talking on behalf of comrades, you are talking on behalf of yourselves. We are on the streets and we shall not relent on this because the reason that sent comrades to the streets is because this new funding model is unsustainable. Omiyo jogo mano wacho ni ng'anyo onge diura otudhi unindi wanto nyithindo duto tema Kenya mangima wawuok e street gi jonyuolwa bende kosemiyo wa support ma onego beni gimiyowa. Adwa confirm koduka wuono jo Kenya duto ni ng'anyo nitie kendo kiny wapong'o streets ka. Magi timore seche gima bende migawo mar somo koni osechugo komiti ariyo matimo nonro ewi chenro no mageto yango midhiero mantiere to kod kaka inyalo rakruok kodgi mar neno ni chenro mar somo ok yud ng'ikruok. George Aoko, Ramogi TV.
Doma Nairobi oyudo gai mar obila yor kojolo Gilbert Masengeli kod ketho mar chayo doho kendo rem chope nyime kaka donyo chao chike. Jang'ad buche Lawrence Mugambi kagolo ng'eto ewi wachno golo chung ne Gilbert Masengeli nyaka koro lure kod katiba mata pise mag piny owacho. Masengeli oserem chope nyim doho nyadi uchiel bang' doho chike mondo mi ochop ma oko leo. Walter Nyambaga nitiere kod ler. Mana dweche ariyo kende kako gai mar obila yor kojolo. Gilbert Masengeli koro do chomo ng'eto mare mar twich tich abich juma manyien. Mane kaluwore kod gino ma doho wacho ni Masengeli orem luwore kod chik manyo doho golo ne mondo chope nyim doho. En wuon mar duoko penjo mar jo Kenya adek manyocho make gi jok moyangore kaka obila to nyaka sani pok oyude. Having found the first respondent, acting AIG, Acting Inspector General of Police, guilty of contempt, the court is now free and ready to take the explanation provided by the DIG, since there is no more impediment to the hearing of the matter, the finding of contempt having been made, after an opportunity to punch the content having been extended and not taken. Jang'ad buche Lawrence Mugambi okoni nyade uchiel gai mar obila yor kojolo sebono chope nyim doho, kendo mano en ataro mar chik kata katiba mata ya pise mag piny owacho kendo duono teko mar doho mani kod ting mar rieyo kama idole katiba e pacho ka. If these are the great matters of importance of the nation, taking pictures and attending shows, than obeying court orders, while the nation is watching as three petitions are still missing, as this case will set the tone for all the missing persons that we are still trying to uncover. Our failure to appear in court pursuant to a duly issued summons amounts to a direct contempt, particularly where the opportunity to appear has been extended and ignored. This is willful disobedience that undermines not only the authority of the court, but the supremacy of the law and administration of justice generally. Jalupo gai mar obila yor kojolo Eliud Lagat mane ochopo nyim doho e lo Gilbert Masengeli oyudore madiny kendo kone nengang. Masengeli owuone ma doho ne dwaro. Magi timore ka Gilbert Masengeli kod komisionas kanyakla kod komanda mag obila bade ma yo wuok chieng' mar Kenya nene kod romo mar arita kwe e county ma Wajir. People don't appear in police stations when summoned by police officers because they fear police officers, but because that is what the law requires. So, my Lord, I invite this honorable court to make no mistake at reminding the respondents that we respect those officers because the law elevates them and clothes them with authority. We will ask the court to do two fundamental things: to convict the holder of the office of Inspector General of National Police for contempt of court. We need to obey court orders. Court orders must be obeyed at all times. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Doma malo chungo chenro mar winjruok e kind sirikal kod kambi mar piny India mar Adani ma owinjore okaw ting' mar loso paundeke ma JKA kendo taw kuom higni 30. Jang'ad bura John Chigiti ogolo chik matamo winjruok ma kamano dhi nyime nyaka chop puonji kendo ng'ad bura ma ochwal mar kwedo chenrono. Riwruok mar okinde LSK kod mano makedo ne rach oganda Kenya Human Rights Commission nyocha ochwalo ywak e doho pa kwedo okang' mar bad migawo matawo pewe mag ndeke KAA mano ochiwo rak mar kodesa paundeke ne kambi mar Adani. KAA kod kweth mamoko ma onywandi e burane ominda laboro mar chwalo duoko e burano ma ibiro winji kendo tarik 8 dwe mar 10 higani. Migawo mar omenda olando kenge mag duoko chien osuru ma ijuogo jo Kenya e thuolo mar higni 3. Jatend migawo mar omenda John Mbadi ma olosi kinde nyasi mar sidho chenro mar budget 2025-2024 olando ni sirikal geto duoko piny osuru ma ijuogo kuom nengo mag mwandu mag VAT kowuok e 16% nyaka 14%.
Osuru ma ijogo kembe kata corporate tax bende ichano dwok piny kowuok e 30 nyaka 25. Owacho bende ni thuolo koro yawo ne jo Kenya kod riwruoge mag jolony ochwal pachgi ewi chenro mar budget mabiro. The National Treasury has developed the medium-term revenue strategy to enhance domestic revenue mobilization over the medium term. The strategy will guide tax administration to improve efficiency in the administration of tax laws, create tax rates that will enhance compliance, and build the tax base. I will surprise you. In the medium term, we want to reduce tax rates. We are not thinking of increasing tax rates. We are going to reduce VAT in the medium term from 16% to about 14%. We want to reduce other taxes, including corporation tax or corporate tax, from 30 to 25%, and even pay as you earn. This is the strategy. The thinking of the Treasury is not to increase the tax rate, is to reduce it. Dakika na pago chiko bang' sadek marotieno chenro eno imorero kamano kumedo kete mana kaina mogi TV kapoko ka oyo mokwongo neno ka Auchieng' Omwa mano ka ntiere Kisumu County wacho no siro ng'anyo mar jopuonjre mondo mi sirikal oloka funding model mbalariany kendo wacho ni mano en gigo makoro duoko chien wechego mag somo. To wacho ni education is the only equalizer in a society, ni en gino bende keto wiji bedo marom e kind oganda. Eno bende ote kanyo mo ora ge wacho kanyo ni en Pastor George Ng'onge mar Full Gospel Glow Church Mawango Schools ma Kenya wacho ni jachien oselore piny kendo yodolo nyaka koro dogi lamo ne piny Kenya kotenre kod weche mag masiche mwasebedo kwaneno ka wacho kanyo ni gikete Ramogi TV ruoth mondo mi apak ni ruoth gi Reverend Elizabeth gi Bishop Dickson kachiel gi Bishop Joseph Omuga mag Full Gospel Glow. Aneno bende ote kanyo mo ora gi Oniala ntiere kodwa mano Mandela mar Kibiri Ward wacho kanyo ni ose yore budho gi familia mare kachiel gosiepene kamoting'o Huntington Okech kachiel gi osiepege mamoko alemuru gi chuny achiel ne piny Kenya. Gik ma pile pile ma piny rugodo gi ok gin gik mamoro ganda kata matin. Nyasaye oyie obano piny oromo waol mano Mandela Oniala. No bende ote kanyo mo orgi Jaro Soja wacho kanyo ni entiere kodwa ka en Gor Mahia State House kendo tiyo musanya ne family mowito nyithindo e masira mar Endarasha. Wacho ni en wach malich ahinya miwuoro kata kamano Nyasaye nitie mano Green Chief Army osiep Raymond Omolo. Erokamano kuom ote mari. Stephen Otieno Mwaliumbora kantie Sindo Mwala ni kacha in bende Ronald Yambo Jandhiwa wacho kanyo ni entie kodwa iluongo ni Roy mtoto wa mama kata wacho kanyo ni entiere kumoro ni Tabesonic Tea Factory Kericho. Gin kanyo gosiep ne miluongo ni George Odhiambo kod Sharon Odira gitiyo mos kuom jogo mowito nyithindgi kono sirikal mondo kas nonro ma kamano hoyo matina ma eno imore kikidhi mabor. Pilot, uko ready ku take off na Shabiki Jet X? Ha, Shabiki Jet X inagawa kugawa. Cheza Jet X na as low as 30 bob, a wheel of fortune ita pop up, spin and instantly win your cash prizes. Tuko na over 650,000 Kenya shillings in cash prizes for the lucky winners. Boarding is now easier than ever. Log into shabiki.com na udeposit pesa yako, click on casino, then select transfer to casino. Weka amount unataka kutransfer, for example 50 bob, okay? Then click transfer funds ili kuconfirm. Sasa uko sorted. Click on casino na uanze kucheza Jet X. Ingiza wenzako na bado ubebe a share of the 650,000 Kenya shillings in cash prizes. Fly, spin and win with Shabiki Jet X. Be isepenjorie sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa? Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili kochakore bombe madongo nyaka gwenge ma iye.
Otusenge en pinjo imbo mar oganda iluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi. En kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom, kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo osechopo e bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji kendo puro kenana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye e yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek saa 1:45 otieno, kik bai. Kuom jokanyo mag duond bura mar ODM siro gavana Masia James Orengo kaka ogai mar ODM pono ni ogai mar duond bura no oyudo kom mar commission mar riwruog pinje Afrika. E twak mare gi jofwambo e kaunti ma Nairobi, jokanyo duond bura mar ODM e kaunti ma Nairobi kutane gi jakom mar gi George Aladwa dwaro mondo mi duond bura no oket okenge makare e romo margi ma ibiro bagi jumani maneno ni duond bura no ok odong' kod fuok mora mora. Jokombe mag duond bura no maya e kaunti duto 47 biro bedo kod romo tich ariyo kinde ma ogai mar duond bura no Raila Amolo Odinga pod dhi mbele gi lombo jotenda pinje Afrika mondo mi oriwe lwedo e yudo kom mar African Union Commission. Kutakuwa na vacuum ama kutakuwa na nafasi ya party leader wa ODM baada ya baba kutoka, so tulikuwa napendekeza ya kwamba gavana wa Siaya Mheshimiwa James Orengo aweze kufikiriwa kwa hiyo kiti cha party leader cha ODM cha Kenya mzima, na sisi kama Nairobi tumekubaliana kwa kauli moja na kila mtu ameweka sahihi ya kwamba tunamuunga mkono ya kwamba tunaunga Orengo mkono apewe kiti cha party leader katika chama chetu cha ODM. Hata hizo vitu zimebaki baba, tunakuomba ujaribu tena kuteua mama ili wamama washike moral ya kufanyia party kazi. Rawera moro ma jahigni 25 chadho monego wuon mare kaluwore gi ywaruok manomuoch e kindgi e wach anguro e gweng' ma Shilalio mantie Shinyalo e kaunti ma Kakamega. Report lero ni rawera no hie no wang' bang' yudo ka anguro mare onge pacho. No chako dhaw ne da mare gino mano chuno wuon gi mondo mi odonjre mar tego gi e thuolno mane omonje wuon mare kendo chadho wiye ma ochwo kaungi mane oko. Obila lo ndach rawera no ma oringo bang' tiyo monj makamano. Babake aliingia na huyu mtoto anakaa na shosho yake. Babake akasikia makelele huko kwa mama yake, akauliza ni nini mbaya na huko tunasikia kelele, Sami anaongea juu hivi, kuna nini? Nikamwambia mimi hata sijui, nasikia anagombana, anataja maana mbona nguruwe imekufa. Sasa kuuliza ni nani aliua na si mtu aliua nguruwe, ilikuwa tu jua, hakusikia hiyo. Unajua vijana vya siku hizi vinakulanga bangi siki nini. Sasa nakuja tu na fucho na kuleta hapa fucho na kukatakata baba yake. Niliona Kisita alianguka. Huyu anakimbia upesi mtoto wake huyo Semi. Anamo chapa na panga. Alikata singo kabisa. Alikata kichwa. Alikata mkono. Alikata hata macho. Aliua papa yake. Huyo maneno yake ni maneno mabaya sana. Hata kaangi hapa
ni mtu mwenye anatembea tu na kurubu mbaya. Anatembea tu na kurubu mbaya, si mtoto mzuri. Jogo makedo ratiro mar oganda e kaunti ya Migori ochiwo ywak mar kaluwore kod medruok mag lwenje mag kit chwech e kaunti ya Migori. Sani nitiere mine ariyo madhi nyime kod yudo thieth e osiptal maduong' ma Migori bang' yudo hinyruok marach ma iteno kod lwenje mag kit chwech. Jafwambo marwa ma Migori Jojuma nigi ler. Kwan jogo makal lwenje mag kit chwech osebedo ka koro dhi malo e piny Kenya kawe kod lipode ma opogore opogore. Lipot ma Kenya Demographic Health Indicator Survey mar higa mar 2022 yango ni atamalo 40 mag mine pacho kae osekalo lwenjego mag kit chwech e kit ngimagi. E kaunti ma Migori nyaka sani nitiere kwan oganda mathoth ma yudo thieth e osiptende mopogore opogore bang' kalo e lwenjego mag kit chwech. Almost a year up to now, we have an approximate of 1,000 cases for all types of violence, but the most dominant cases are among sexual violence cases who are among the minors below the age of 18. Then an upcoming is the intimate partner violence. Kuficha Kenya ilikuwa kwa ndoa yangu ndio imeniletea shida kama hii. Sharon Akoth kachiel kod Rosa Dhiambo masani dhime kod thieth e osiptal maduong' ma Migori gin mana moko moganda sanja ma osekalo e lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. Rosa Dhiambo ne omonj kod jater tarik 1 made mar 9 mar higani, monj ma bende we ka lwetege ariyo kod tong'. Nyathine ma wuoyi matin ma bende ne gintiere godo e kind monj machalo kod mano bende noyudo hinyruok marach. Karusetong'o nyathicha kae motonga beti achiel bada koni tayudo ka onge gi lwetena. Adhiambo wacho ni jatende ma bende ne gidak godo kuom kinde, kata kamano ne gipogore, ne dwaro mondo kodwuok kendo mondo koro gidagi, kata kamano ne otamore ka bende chichne ma omiyo ko jaterni ne okawo okang' mar monje. Ni koro ne dhi gariyo nyaka luwa dhwa yal kode cha koro temo lombore koda to chunya kane ka orwake. We are grateful for the hospital management that Rose is now able to talk. Kata bende do thieth kende nitiere kod geno mar wuok e osiptal e kinde mabiro. Gima pod chando chuny Adhiambo en kako borito nyithinde ka lwetege ma yande otiyo godo e goya mal ne otong' kendo we ka ochiegni chot. Nitie nyathi manyo nitiere rachuonyo polytechnic onge kaka nyathino dog sikul. Currently she's progressing on well. We have clinical psychologists in the county referral who are picking up the issue of psychosocial counseling. Jateno ma itudo kod monj machal kod mano ne okawo ngimane bang' timo tim machal kod mano. E ward achiel ni ma Migori level 4 kama Dhiambo dhi nyime kod yudo thieth bende wayudo Sharon Akoth ka bende onindo tandano mar midekre bang' kalo e lwenjego mag kit chwech. Nilikuwa najaribu nivumilie ili nizuie ile jina ya nyinyi watu wa kutembea. Akoth moke location ma Kamgundo e sabgano ma Uriri ne otong' tiende kod wuon pargi magisedak godo kuom higni 8. Monj makoro omiyo en osiptal sani otimore ka osepogore kod wuon pargino nikech lwenje mag kit chwech ma kinde ka kinde. Ashainua panga juu, ilikuwa kate shingo nikadivert mkono yake ndiye akakata mguu. Ka opogore kod monj masani bende koro miyo en osiptal, Akoth wacho ni osebedo ka okalo lwenjego mag kit chwech kuom higni mathoth ka bende yande ne otweyo mana okanda ka ogeno ni dak dhi bedo maber mbele. Mara yangu ya kwanza ya kukuja hapo hospitalini sababu yake tena akanigonga kwa tumbo nikiwa na mimba hiyo wakati mtoto akatoka nikafanyiwa upasuaji wakati. After all that you get a survivor telling you that the family or the relatives at home have decided that they need to withdraw the case. Kata bende osekalo lwenjego mag kit chwech mathoth, owacho ni familia mare to pod dwaro ni odhi nyime kod dak kod wuon pargini ka en owuon to koro kwedo. Si lazima niishi na huo mtu sababu ya ng'ombe. Hawezi linganisha maisha yangu na ng'ombe. Jogo mosebedo kama nyimar kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori wacho ni bedo ni thoth oganda mosebedo ka kal midhiero ma kamae pok owuok oko mar manyo kony ema osekelo pek e kedo kod lwenjego mag kit chwech e kaunti ma Migori. George Juma, Ramogi TV, Migori. Oganda jo Kenya modak e pinje maoko okwa mondo mi obed kanyakla maneno ni gimedo chwalo dongruok kaluo kata bedo ni gin e pinje maoko kendo kik giwit kucha kido kod timbe oganda luo. Magi owachi gi riwruok mar joma mine ma odak e piny mar Amerika e kinde romo mane gibedo go romo no mabe no bagi e piny mar Amerika. Joma mine go
nyiso chung' margi motegno e siro jalup jatend piny Amerka Kamala Harris e yiero mabiro kaka jatend piny Amerka, ka giwacho ni en kod ajenda makare ne ji duto koriwo koda kamago ma jodak e piny mar Amerka. Giwacho ni Harris onge koda kweda ma gisebedo ka gineno gi jotelo mamoko malero kode, kendo ahinya to jogo ma jodak e piny mar Amerka. Nyasi no ibago higa ka higa mar riwo wigi kanyakla. Wadwa ni mondo wabed kanyakla, mondo wadongre kanyiluo, both ka gi dala. Kata ka wan gi jowa mada biro kae, wakonyo gi nikech wantie ka already. To jok mabiro wakonyo mondo gibed assimilated into American culture. Kidonje pinywa mar Amerika kae, kik ibed kendi, many kuma jowadu nitie, iriwre gi jowadu, inyalo yudo kony moro amora ma ka chandruok oyudi, kata mor moro nitie, wanyalo biro to wakonyi. Wadwaro ni mondo ka wanyalo riwore kaka nyiluo, ka nitiere projects moko mwanyalo timogo, mwanyalo konyogo joluo wa moko man Kenya. Kata bed gero dispensary moro, gik moko manyalo konyo kuonde ma waongego, kuonde mwalake e thuche wa mamwalo kuro. Ana vote ni Kamala Harris. En miyo motegno, en gadiera, ohero ji, otiyo matek. And then she's also reaching out to the diaspora or immigrants, and she's very approachable. In fact, she invited me to a convention. I was one of her guests. So yes, I'm gonna vote for Kamala Harris. Mano kanyen Debra Kelo, mambende en jatenda nyiluo modak e piny mar Amerka, en gima ber kogando biro kanyakla nyato ka gintiere pinje maoko. Jodak mayudre kuonde dak ma ongore ojiw mondo mi orit ler mar alwora ahinya te chirni kod kuonde dak kaka yor kedo gi tuoche mag diep e kind mamoko e kinde mabende okwa piny owacho mamalo mondo mi ochop kare singo mar chwalo chenro mar kazi mtaani e kor gwenge. Ka gitwak bang' chenro mar lero alwora e kar dak ma Ubunga, kaunti ma Kisumu, migepe maok mag piny owacho singo mar medo tiyo kanyakla mane ni girito ler mar alwora kinde ka kinde, kendo jiwo jodak ahinya to rawere e weche mag rito ler mar alwora kod magi giwegi. Johala maloko ohand rech, chiro mar pap mbuta ma bende yudre ka dak ma Ubunga, bende okwa piny owacho mondo mi omede kwand kembe mag rech e kaunti no kaka achiel kuom yore mag medo thuolo mag tije ne rawere motelo ne chenro mar kazi mtaani. King'eyo kata waduto te wawuok Ubunga slums, to slums en kuma obedo ga considered ni en kuma olil, but with the awareness mwaketo ne jok modak gode e community, wa improve mar mondo mi waket health standard magwa obed malo. Gikelonwa ler, chakruok mar tich nyaka ikel ler kumitiye, wadoko ne gero kamano. Koro kaka gibiro ka gikonyowa gi ler, wamedo jiwogi ni kik gibi kende kawuono, gibi pile mondo gikonywa e ler mantiere. Pap sani endi wan ji mang'eny, nitie mond liete, nitie nyithi kiye makonyre ka, to factory wan go mana achiel kende. Koro wakwayo gi duol mar President wa Ruto mondo miyo yawnwa factories moko mondo wayud rech. Kisani endi rech tin, adier karwa ka wan ji mang'eny. Cha muhimu sana ni kuhakikisha tumefanya usafi, tumefungua mitaro maji iweze kukimbia vizuri. Wamama wetu wanaofanya biashara sehemu hii wapate kufanya biashara mahali pasafi. Manake tunajua panapofanywa biashara ya chakula, usafi ni lazima iwe. Kambi kunyo mula mara Almighty Resource says limited kwano lal manengone dirom siling milion 30 bang' monj motime kambi no mantiere Rieda e kaunti ma Siaya. Kweth jamoko machich ni or mondo mi otimo unduma kamano no monjo kar kambi no e kar saa 7 mar otieno, kendo ne gimonjo chukdar marito kanyo kapok gitwegi kendo ketho mwandu. Ne giketho tingni ma itiyogo e kar dak mula no, tingni ma kunyo nengonegi oktin negi milion 16.5 mane monj mar 6 motime kambino e thuolo mar kochakre dwe mar achiel higani. Okil mar kambino Dansan Omari okuongo monj makamano motimore jumbe 2 tok ka monj machielo notimore. Several goons jumped over the fence using ladders from outside.
They got hold of the 4 guards who were present, tied them with ropes. Then they broke the main gate, came in. They carried jerrycans of petrol, broke the driver's window, poured petrol on it, and put fire on it. Every time anavamia mali yangu hapa, napeleka kesi kotini, hakuna watu wanachukuliwa. Kila wakati wamesaidi na yeye. So I'm wondering, am I not a Kenyan citizen? Nimenyamaza mpaka hata naulizwa na community. Wewe umenyamaza tu unafanywa hivi. Because now, what am I going to do? Because nimechukua direction inafaa. I'm not happy for what happened. Hii imechoma hapa. Hii ni vitu nimechukua kwa loan. And I saw them. They were people whom I know. I know them by names. What they tell us there, that very soon, we are coming to burn all those things that are there. They came the way they say. Jotich alap mar ndeke mamoi e boma Mombasa no jibago ng'anyo mamuol kagi kwedo paro mar keto alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e boma Nairobi lwet ji giwegi. Gikoni okang' ma kamano kidek miyo thothgi wit thuolo mag tije ni mar idhi tae mopogore. Omiyo gidwani jotelo to chutho jod bura mondo mi hogo komotegno mar kwedo wachno. Kutane kod jakom riwruok jotije Pauno Walter Ongeri. Gikoni tich ma idwa miya Dani en mano manyalo tim gi tend Pauno. Omiyo gichich ni chali nitiere maling'ling ma piny owacho ok dwar pedho ayanga. Ng'anyo ma kamane gibago mana ndalo machuok bang' jotije alap mar ndeke ma Jomo Kenyatta e boma Nairobi bende bago ng'anyo. Making a profit of 6 billion per year. The proposal from Adani, those documents we see online, that if they scoop JKIA, Adani will be paying 6 billion to KA, the money KA has been generating. What is wrong with our country? What we are saying here is all about the welfare of the Kenyan workers. Of course, you can't assure us that an investor who is not accepted in another country will come with a goodwill. I'm here in Mombasa, and we have the same message of rejecting. We are not going to fear anything. We are not cowards. We know we are going to face a lot of threats, but we are going to stand strong. If Mau Mau did not fight for our country, today we could not be where we are. Yes. We are not fighting for ourselves. We are going to fight even for the future generation. That foreigner should come as a contractor who's coming to repair but not coming to take over. And we will not let our only airport, our only strategic airport, JKIA, to be taken by a foreigner and run by a foreigner. If it is about modernization of JKIA, let the government take it themselves and assist KIA as the entity to modernize JKIA. Jopur e kaunti ma Siaya sub kaunti ma Gem koro hejio mondo mi orwak pur mar bel kod chama moko motegno mar nyawo chiemo mathoth kendo gweyo oko kech. Chenro mar pur e sub kaunti ma Gem Medusa Samo Port kone pesa mathoth yudore e pur mar bel kendo sejuolo yuto ne jopur komedo ni mabiro reso chumi. Sam omedo wacho ne gisane giseyudo chiro kendo gitiyo machiegni kod kambi loso kuong mar East African Breweries Limited. Yeah, ikaw pa sana diya. Utia ni kaya. Ne waneno na area ni ber. Bel nyalo donge maber kendo jo Kenya Breweries no encourage grubegi gi train gi kako sewachi. Kenda namor ni jo gweng no kaw gini ma serious. Tadwa mna medo kwayo gi no mondo gidhi mbele, warwakuru jo mang'eny, wabed gi pesi ofukwa, jo bed gi chiemo, Gem en constituency momeu. Wayudo koth 8 months in a year. Pesa nie low. Onge tiende mondo nyithindu wuoga kae ni dhi dak e udi mag katon Kibira to ginyalo yudo chiemo ka kiyudo 30,000 e kor gweng' ka hingo ng'ama chamo 100,000 Nairobi. Sani mwabedo kani anasenyo dekadek 6,600
kipenjo jogi tinga monyo gweno na mochulo school fees na makendo cha kupuro this short season both team of the purusani oblonyo kodhi kode bombole mapu this time kod at least wange pesa koro wapuru bel kendo wajiuru nyaka jowetewa area wakae ndigo wantiere kod puothe mane nono ma onego bed ne wapuro to akwayo kan tiere ng'at manopuro kata mana nus eka to dhi ochori obedie kata mana 3/4 an eka mondo mi yani oyar bade opure malach nikech en gima ber ka gimoro timre gweng inyalo wach ni jo youth man ge gweng ema nie igini nikech ineno ga nwa onge pesa wan jok mana miya pesa koro ka wan e kar kae ka watiyo matek wadhi e puodho wayudo pesa lwetwa seche go be wanyalo timo go projects mamoko wayudo ga koro kwe nitie gweng You truly are the winner of 50,000 shillings, courtesy of Jipange. Thank you. Una feel aje? Na feel vizuri sana. This is your check of 50,000 shillings. This is also the goodie bag, the Jipange goodie bag. Hii hata tuambiagi watu nini niko ndani. They can tell, especially my fellow youths, that wajipange na view sasa. The same way I was told uko na ukimwi. This person who's giving me my results tells me you have cancer without counseling. But because I have HIV, they had to remove the womb, the uterus, the ovaries, all those things so that it doesn't spread. My name is Sally Agalo, and this is my life journey. To watch this story and more, download the Citizen Digital app today. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Naitwa Daniel Kimanzi, nimetoka Kitui County. Mimi kazi yangu ni an engineer by profession. Chambiki ya Fieta, nilianza kucheza na pesa kidogo, nikimprove kidogo. Nilikuwa nakula tu natoa, nafanya kazi zangu, lakini mpaka saa hii ndo nimefika pale nikakula pesa mzuri yenye inaweza nisaidia. Saa hii nikiwa nimesimama hapa, niko na furaha sana. Nimeshinda 1.5 million kama venye mnaona kwa hii check. Hii pesa itaenda kunisaidia sana pamoja na familia yangu. Niko na watoto shule, italipia fee. Biashara yangu ya construction pia huwa inahitaji pesa mingi, itaniboost kiasi kikapital na pia nitaendeleza mambo mengine zangu. Win big in seconds. Aviatashabiki.com inakupa the biggest multiplier in Kenya. Shinda up to 50,000 times your stake. Yani ukiweka stake ya 100 bob, ndege ipeperuke, unashinda 5 million within seconds. Changamkia Aviata on Shabiki.com. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB license number 428. Chunybo mama Nairobi, machiegni gi Naromoro. Kokale gode koda ore kendo mol e gwenge duto mapachoka. Okinyi kokinyi, wayango ni kaka pinye oru. Ma en rupe. Kama wami nonro to kod chal mar fwambo. Wa encourage conversation. Wamenyo ni weche mama kongimani. Job restructuring kata state restructuring ok promise ni ke witu tich ka tede yudo tich ka. Kendo in gi duola embaka oromo. Watudre gi reporter marwa ka en Homa Bay, Mombasa, Kisumu, Migori, Kisii. Wabedo gi twak kachiel koda ka jolony weche mopogore opogore. No, amiyo parliament a lot of authority. The authority no gitiyo go mana mondo konygi. Tudri gi Joyce Oduor, Sharon Ong'ao kod Cleophas Oluoch e chenro mar Rupiny kod Mbaka Oromo. Wuok tich nyaka tich abich chakre sa 12 okinyi nyaka sa 5 onyango e Ramogi TV.
Tim Kenya jotugo manyiri ma hikgi ni piny mar 17 dhi nyime gi timo orako motelo ne tuke mag pinje duto ma ibiro bagi e piny mar Dominican Republic. Timno osebedo ka timo orako margi e lap ma Kasarani Annex e bwo kocha Mildred Cheche kuom ndalo 6 mokalo. Kaka achiel kuom